Okay. Thank you very much. Welcome back again. Tuko ndani ya Patch of Flavor. Every Friday from 6 p.m. to 7 p.m. tunakuletea burudani ndani ya Lolwe TV. Kumbuka hii hiki ni kipindi cha wasanii ambao bado ni chipukizi. Wale ambao wanaibuka, wale ambao bado wanaanza kule chini. Tunasaidia sana kukuza talanta mbalimbali. Tunakukaribisha moja kwa moja hadi ndani ya Patch of Flavor. Tuko live ndani ya Lolwe TV. Leo tumebarikiwa na msanii ambaye ukipenda basi kwa majina ataweza kujitambulisha mwenyewe. Lakini leo mtaniwia hadi manake unajua leo tumezoea kuzungumza yale lugha mawili, si ndio au sio? Hiyo ni Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Lakini leo tutaweza kuzungumza lugha tofauti sana, lugha ya Kijaluo au sio? Manake unajua inadepend na mhoji msanii mgani, manake unajua tuko katika sekta ya wanamuziki na unajua kama unahoji msanii lazima basi uangalie ni ngoma yapi anacheza. Naam, unajua genre pia ya muziki lazima pia ujue au sio? Naam. Yes bro. Yes. Sijui kama unamuona, manake ameweza kufika ni kijana ambaye naona pale amevaa jezi nyingine, sijui ni wa Manchester United, sijui ni wa Arsenal, lakini sijui tutakuja kujua. Maana kunajua nikisema Manchester United naweza hata pigwa mawe saa hizi, naogopa. Naweza hata toka mbio hapa saa hizi. Bro. Karibu. Asante sana. Yes. Nimekaribishwa na nimekaribia tena. Umekaribia. Kabisa. Umesikia vizuri? Baada ya kujitambulisha, atajitambulisha. Kwanza kabisa, mtaniwia radhi sana wapenzi watazamaji. Maana unajua kama nikiwa na msanii leo ningependa kuzungumza tu kwa lugha ya Kijaluo, maana unajua anaimba ngoma za Ohangla, ni Ohangla music. Unajua zile ni ngoma za mtu akisikiza utaanza tu like kubanjuka pole pole, mosmos. Kijaluo inasema mosmos, yani taratibu. Kijaluo inasema mosmos. Itere mosmos. Yani nyone. Nyone mosmos. Wewe si wale waichi wadegi nyundo. Wan joka jogo lakini ngamano were ten ngata chiel. Wato lakini wane ye kanyo. Ino kida chwadegi nyundo. An podoka dwa chwadegi nyundo. Kida chwadegi nyundo. Okay, anyway. Karibu sana. Erokamano. Lolwe TV. Erokamano. Patch of Flavor. Erokamano. Koro kawa chaka kama Martin kama mdogo. Ara ni huwa negijo neno mari nyisikia na nini nga tia kanye ija thomani vero mage nyisugene ulosane kwa dikati sa. Joera maga gi mag Lolwe TV ani luonga no Odago Junior aka Jujuju. Kuom nyinga mane baba na gi mama na ochaka iluonga ni Michael Ochieng. An wuod Kano kamoro ni Wangaya korgi Gladys Wanga kono. Emae. Wanga yudo ngati bwana. Sorry koni luongini aka Jujuju. Nona nyinga. Odago Junior aka Jujuju. Koro wapenja mos. Koro Jujuju ne. Omina ngo. Bigibine onyimo fani to metbe. Jujuju ne. Okay. Nyinga ne nga Odago Junior. To nentie wer moro managolo. Nentie wer moro managolo maniluongo ni Pobop. Pobop. Koro nentie mafans moko manodhi mabeto ohera matin. Koro kane gihera to kuom ng'ata achiel nokao nying mar Junior cha. Okelo Junior to keto U kendo okelo Junior, okelo J to keto U. Olokore Jujuju. Koro thoth ji ong'ega ni Juju en yath. Juju en yath. Koro uchaki koro ni yath. Koro an yath mar mafans go. Yath omit ma tagi nango. Ikoni koro dawa ya. Koro an dawa ya. Tabro bet dawa ya mbele kanyo. Pain killer man. Mano noma bwana. Koro Jujuju. Ikoni Pobop. Brother. Nawacha. Odago Junior. Karibu sana. Erokamano. Baraki kabisa bana Patch of Flavor ka bieni wano lungo sanite. Owe kodi oda ni ngis wane like
history mari music kaka ni chako nyaka sani kaka dach nyaka sani kaka chopo kama bikech binia mor mar joneno mar wagira neno ni wasani mage mawan go thum mage mawan go bino ganda magluo ohero sana thumbe mago angla thumbe mago angla gin mor ne oganda manadier binia ka waneno kaka talanta kata mich manya sayo mi kaka mano mar werno kanya sayo mi pokno to bini koro kitiyo kode maber kaka neno koro neno kitiyo kode nikech aneno kiorori kabisa ang'e thum gi maber by the YouTube erokamano bet kabisa keno mamit erokamano manako dina dami ele studio bwana adachu mana chako miel matin but aparo ni kare an but jatelo bwana dwarore kamano aparo ni bwana kare ko mana wiya mos ni bwana gi kamit erokamano future ni bright by the way koro just keep on amako kanyo keep on pushing erokamano Odago Junior koro ka wachako ada ni iler ne jo fans moro kada ni mondi nyisa ne kibensa ni ko waloso kod achiel dong ada ni mondi nyisa ne ni Odago Junior ini chako thum karang'eny okay ano ka chako thum mabor kanyalo wacho kan okachake chon ahinya inyalo bet ni ichako thum kipachi na chako thum kipacha nikech kichako thum kipachi ten gima igombo eni thum ni e ng'ato koro kana chake kipacha to nerwa makanewa en ng'ama go thum kendo nogo gita to wer Oyugis kocha koro Oyugis kana dhi adak kanewa gimoro the year 2001 to ne pod atin sana mano nitie giga diga ma the year 2001 cha oyuda giga matin ne gimoro iga 14 gini kanyo koro ne an kuro to nasomo e primary matin to seche moko koro kanu giga godhiambo to nirana ne gidhiga go thum Oyugis to Oyugis kacha cha ne yudo ka ne gitiyo ne mama moro ni Jane Kiche mamin iluongo ni min Ken Kiche bwana nyingno duong bwana Ken Kiche kingeto mano nying maduong en nying maduong koro ne oja konaga ni kang isea school tangi bia ni ira kucho kang ise biro ira tiluonga gi oko mondo nti gima mimo ndi ter dala koro an kanadhi to nenti kaka napondoga mar mondo mikikone na winj thum mondi kase winjo daka matin kokanga aoro ng'ato to luona go mondo omiya gino tater dala koro nayudo ka gicha ne ni kuoma koro gino ne ni kuoma bet gimoro 207 ne ariwora gi ne ayudo studio moro nandiko wer bongo style to adhi atimo recording kane adhi atimo recording to thumno adhi amiyo DJ moro to chako gona to tudagi vijende moko kanyo noriwore niluongo ni Western Bar ne gin yawuoyi ariyo gi nyaka achiel to koro Western Bar kanyo achaka adhi ariwogi wariwore to bet danadi 4 koro kane wabet dana 4 to wadhi wagolo thum ka wan kamoro achiel koro kane en bongo style to ne beto timo maber sana Eldoret kama ne antie ne wa form ne group no ken band nikech no kwatigi instrument gi koro ne na group mar thum koro kane odhi to odhi ma higa noloko gimoro 2010 gini kae jo angla moko biro Eldoret kamoro ni Kisumu Ndogo Langas koro Kisumu Ndogo kae ma kane joka obiro to nachako dhi kacha nikech ohangla ne mora nayudo ka thumbe Onyi Papa J ne moraga thumbe ka ne mora koro ne owadgi ma iluongo ni Ken en marehemu sani koro en delet koro Ken no emana adhiga tabudho kama ne gigoche koro chieng' moro akwayogi ni ba nyalo tuge gimoro to naneno kana tugo lang cha mane Ken yo ero kaka natugo lang koro nodhi mos koro ne nitie nyako moro mane miel ne Ken ni koro nyako ni kane miel ne Ken to noyudo ka chieng' moro Ken gini noluong e show ma oko to nyako ni ema nodong to nyako ni ema ne wer nyako ni be nong'e wer to koro kaluwore gi kaka nakonyogi to okona ni imbe teme wer nikech aneno kinyalo timo inyalo wer koro nawero ga wer achiel nitie wer moro mana wer achiel akenen wenda boy landlord moro kanyo koro wendno ema naweroga mang'iyo gi ohangla machako wer ohangla makoro aweyo bongo kocha koro aduoko ohangla
Koro kano chopo gimoro 2014 to ema nadonje Nairobi ka. Koro Nairobi ka ema na koro nayudo ka jo hangla ng'eny. Kana jo hangla ng'eny to adonjo ir osiepna moro ni kodiembo toothpick. Kodiembo toothpick. Kodiembo toothpick ni ne gigocho gi kijana moro ni Tony Ndiema. Apa ni ng'e Tony Ndiema. Koro kane watiyo gi kodiembo toothpick cha to watiyo kode ndalo matin gimoro wago kode show madhi adek kama to wawere kode tadonje band mar Tony Ndiema. Koro Tony Ndiema ni wabet go kabisa. Kain band leader mara aduga wera gi Tony Ndiema adhika bwana moro ni Onyango underage. Koro Onyango underage kaba tuge wagoe thum tawe Onyango underage tadhika Odhis Jabomas. Koro Odhis Jabomas ema koro tegno kabisa. Koro adhika chiek machako golo wende ga kanyo. Ya to dholuo mit nang'o ni dholuo mit. Ma doke ne ma dholuo mit mana king'eye. Ma gine mit. Kasa fwenye mwenye dholuo be nigi lines mistari. Dholuo nigi mistari. Bende kibiro ko thum ko. Bisono lines moko ma Prince inda gini ndiko bwana. Ogolo malier. Bwana Maelesha to gini ndiko bwana. Bwana adwari kanyo bwana. Okadwa walo, okadwa mchezo. Adwa temo. Anadwari kanyo. Adwa temo. In fact bwana, adwa ni mondi be the next Prince inda bwana. En mana Nyasaye. Ng'ato ka ng'ato gi yape. Kenda ng'e ang'e chopo kuno. Ng'ato ka ng'ato gi yape. But anyway, tiati abidi ang'eni chiemo one day one time. Chiemo nyaka tichop ne Prince inda gini. Erokamano. On gimo odi to kama fans magi. Eri mondo time gimo maduong' gi ng'awo. Prince inda koso nango. Dwarore kamano. Wasani go. Wasani madongo. Niane life mar Prince inda. Music history mar Prince inda. Ochako nango. Mana mos. Prince inda ochako nyoro. Nyoro kabisa. In fact, ne dancer mar ng'awo ema jalaw. Just imagine being a dancer, then ipo mana kibedo koro like a superstar bane music bane. Sani en superstar. Nyoro ka ngolo ka gi ni adhiambo gi bahati bwana. Liet maratari. Di YouTube sani kia 7 months, kia 10 months. Nigi 10 million views. Sani bana. Bwana utuko bwana. Yes, we are back. Tunaongea ama tunasema kuwa lugha ya Kijaluo yani lugha nyingine tamu sana, yani lugha nyingine tamu sana. Nakwambia bana, tunabonga naye msanii wetu ambaye ukipenda muita hapa nani? Odago Junior aka Jujuju. Jujuju. Bana leo unanikoroga kweli. Sije koroga hivi lakini leo umenikoroga bana. Nakwambia ni tamu kweli na Lolwe TV. Usisahau kuwa mimi ndiye host wako wa leo, siku ya leo ukipenda niite Lenny Davis. Na ikiwa wewe ni msanii, maana unajua hii show ya PACHO Flavor every Friday huwa ni show ya wasanii wale ambao ni chipukizi, the upcoming artists. So kama wewe ni msanii ambaye bado unaanza pale chini na kukaribisha, ama ukipenda unaweza ni inbox pale Facebook. Yana tu pale Facebook yangu, account yangu, just inbox me Lenny Davis kama wewe ni msanii unataka interview na ungependa like to market something like that. We are here for you by the way. Yeah, usikate tamaa. Unajua Odago Junior pia ameanza tu hivyo. Na mimi najua by the bro. Odago Junior bana, hivi mabo. Akatamba ngena problem. Bedigeni mabo. En mana chir. Koro chir. Wanori tena nani ngoma iniko? Chir. Koro sania penje. Ingi mpango mane banga. Ngoma nyen, ngoma itedo gimoro koso nani? Matedo to ng'eny. Ok anyal wacho nyongo. Gik matedo to ng'eny. Masa mora ma ayueyo tang'ena tedo. Ng'ene thum en gima ni dendi. Masa mora kata kiwuotho tini tedo. Magigo gitedore, gichiek nitie manitie ma oleng' aleng'. Koro intedi wanori to mondo gichiegi. Mondo gichiegi. Yes. Thank you very much viewers. You are my viewers number 1. Tuna rank sana mbazi. Thanks a lot. Tuko ndani ya PACHO Flavor. Naona kama muda wangu unayoyoma sana lakini naangalia mkono hata sina saa bwana. Sijui shida ni gani bwana. Niko wapi bwana? Unajua siku hizi unajua kitambo tulikuwa tunanganya sijui ukiangalia jiwa unajua sijui ni saa ngapi. Bwana hizo ni uongo bwana za kitambo lakini aisiru. Anyway, naona kama muda wangu unayoyoma, ningependa tuende kwenye break kama kipi. Wewe kijana unacheka nini? Naona pale cameraman wangu anacheka pale nyuma baya sana lakini haina noma.
Shukran sana, tunaenda katika kipindi. Yani tunadu like a short break, a very short break, commercial break, then after that tunarudi kubonga na Odago Junior. Bro, before tuende, bo ambie wanakupata wapi? YouTube? An kudwa yuda YouTube Odago Junior, Instagram, kuonde gote yuda gi Odago Junior. Kamora mora kideti bro yuda Odago Junior. Yeah, si mmesikia bwana. Odago Junior. Subscribe, like, subscribe. Yaani tunabonyeza tu. Thanks a lot. Tunarudi. This is PACHO flavor. Junior Wudinyar Kuyugi Odago Juju Odago Junior mtoto wa Ahero Nyanyo. Ajuma Black Box DJ. You want my son again, pop up. Hey, oh, in pop up. You my son again, pop up. Junior, in pop up. You want my son again, pop up. Hey, oh, in pop up. You my son again, pop up. Junior, in pop up. Topoka ya nyonga tusipna. Anagoyo tumagoya. Monda ponche godo nyiwage. Topoka ya nyonga Odago Junior. Anagoyo tumagoya. Monda ponche godo sipega. Topoka ya nyonga toda. Anagoyo tumagoya. Monda ponche godo sipega ge. Tonyocha yudo de momoro. Monda chaga godongi mana kare nyapini wangerie. Tonyocha yudo de moro. Monda chaga godongi mana kare nyapini wange chwado. To eno sike FB, dongo sike WhatsApp. Gik mabeo emo dwaro. Nyapino sike FB, dongo sike WhatsApp. Chuo mabeo emo ng'iyo. Hani loko pachi, sweetie loko pachi. Hani loko pachi, sweetie loko pachi. Hani loko pachi. Joma dongo yuakni, joma tindo yuakni. Moni bichuo donge yuakni. Yawa warimu utimoru kodwa nade. Ni ng'ato tuo nie kitanda. To nita penji Odago. To kawuono wachama ng'ombe ni. Tinena nena dier. Inena na giwangi. Ni kawuono to ng'ani tuo. Ai yawa. Wabroko. Akoro winji mawa. Ellen Chok Odoyo mwalimu. Salamia Joy nyathi Joseme. Odiwuor Sam wuod Alego. Siepnani. Nilipata msichana mtoto wa Kisumu nzuri sana heri. Nilipata msichana mtoto wa Kisumu nzuri sana heri. Vitu zake ni thao, hata umbo lake ni thao. Pambo lake ni thao, hata uso lake ni thao. Mavazi lake ni thao, hata umbo lake ni thao. Viatu zake ni thao, hata kunge kwake ni thao. Hata mami berende totitieko, ana totineko, ani mami neko, mami neko. Ana dundineko, nya mami neko, hata totineko. Ya woyi mkonyo cha uondi, monde ringe monde weya. Toto wa
pesa moko nyocha wuondi mondi ringi weya toto wada wegi gari nyocha wuondi mondi dhiyo meya ani toto wada jodola moko nyocha koni mondi ringi weya ani toto wada jokumbe moko nyocha wuondi Odago juju. Hey, Odago bwana. Ikoni Pobop. Pobop. Adwa chumalo bwana. Kiki chung. Awe monde. Ibu waka bwana. Podi. Bwana thuno metu bwana. Erokamano. Bwana, your future is bright bwana. Erokamano. Hey, ikoni pobop. Pobop. Adugo ingisa gima pobop mimi. Erokamano. Yes, my number one viewers, welcome back PACHO Flavor Live. Tuko na msanii wetu hapa bamdogo ukipenda muite Odago Junior aka Juju. Tuko naye hapa ndani ya studio yetu ya leo Lolwe TV. Tunakukaribisha basi moja kwa moja. Kumbuka hii ni show ambayo inakuja kwako kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 ya jioni hadi saa 1 za jioni, au sio? Naam, tunazungumza mawili machache about music journey yake bamdogo huyu ukimpenda muite Odago. Manake jinsi alianza, jinsi anavyojiendeleza na challenges pia ama changamoto mingi ambazo anapitia kama msanii ambaye bado ni chipukizi. Bro, we are back. Kama wadugo kendo. Koro hata ni mtu wale usane kwa Dimatin. Igo mathumo milungu pobop. Hago po milungu ni pobop. Bwana thumno meet bwana. Erokamano. Mia handshake mar baba giu. Ami. Handshake. Ami madugo. Bine handshake no kodonjo. Handshake ni bine. Ni kamera mano handshake. Odonjo. Yes. Koro bro. Bwana ni talent. Erokamano. Ara ni misa nini ya? Ni pobop ni. Ere kaka ni wacha ni ya omona ndik tumal pobop nikech. Anyo ka pobop ni odigi hon moro mar gari ni pobop. Koro ngisani pobop ni. Ere kaka ni indiko tumal pobop nikech ania njigi mani neno. Mo pushi me ndiko tumal pobop ni. Tumar pobop gimo miyo nandike. Mochopo kama dhi atimo ne recording nitie. Noyudo ka nitie osiepna moro mane ane band mare. To iluonge ni Onyango Underage. To Onyango Underage ne watiyo kode. Mato ungi nyinge bwana. E band mare. Koro ne wa Nairobi kaka wadhi gocho Kisumu. Ne en gi launching. No dhi timo Kisumu. E club moro na FLAVAZ. Koro kane wawuok gi gach waka, kane wachopo Kisumu ne wachopo gimoro saa 10 kamae, saa 10 otieno. To kane wadonje parking, to aparo ni ng'e nitie nyiri moko timo biashara haramu. Akiani en biashara haramu, akiani Kiswahili luonge nang'o. Age ko biwuoyo na ko mikelo ni. Asewinje. Jathum moro noluongo ni ouso ring'o manumu. Koro kane wachopo kacha, to kane driver ogo horn, pip, to ne japiko moro ne ni mbele, mar mondo mi japiko cha ne wuogi. Koro sa harakati ma japiko cha ne wuok, to nyiri ka be notimang'o, nobire dho gari ka. Kapenjo ni uluongo wa. To ema driver oduoko ni wanto ne wago mana pobo pibip. Mar mondo mi japiko cha owuogi, ok watimang'o, ok waluongo, wambe wan mana welo ka. Koro kanyo ema naduoga loko ma kone ni yawa nyiwa masane ge gin pobop. Koro the meaning pobop en horn mar gari. Ochiewo ji, onyalo chiewo ji kani mabor. Bwana Jathum, bwana yeko du. Our musicians are so much creative bana. Just imagine horn, kusikiza tu horn, pobop. Unatengeneza no muziki. Iselo sogoto. Just imagine mano kwandi se pass message. Ni nyiwa masane gin pobop. Nyiwa masane gin pobop. Bro. Ngoma no liet. Agwero kamano. In fact mano ngoma madwa dhika kama ustakete oda mos. Tiwinjo. Mos pobop. Bwana koso nyiri moko nyalo biro, nyalo pona luongo gi ya. To be kana go thumno, to be nawe na nyalo chwanyo nyiri. Nikech king'iyo chien kacha cha, taduga wacho ni
poka yanyo ng'ato da an agoyo thum agoya mondo apuonj godo nyiwagi. Nyocha yudo demo moro mondo achak godo ngimana kare nyathine wang'e rieny. Bwana werno ne gino kendo gidhogi. No werno pobopno maber mondo jogi. Nyiwa masanegi gin pobop, gin pobop. Nyiri masanegi gin pobop, Junior yo gin pobop. To poka yanyo ng'ato da an agoyo thum agoya mondo apuonj godo nyiwagi. To nyocha yudo demo moro mondo achak godo ngimana kara nyathini wang'e rieny. Mae en an Odago Junior. Miskini gi yudi kanye jatego. Yuda uru Nairobi ka to yuda uru e YouTube gi Odago Junior, kamora mora kidhiye to Odago Junior. Odago Junior. Odago jujuju. AKA Jujuju. Bro. Shukran sana. Asante. Ndiye thumbi mokwongo. Mani kwongo release. Ni release thumno higa mane. To iluongore nango thumno. Thum mana kwongo goyo macha ne en 20 aparo ni ne en 2015. Kadhi donjo 16. Niluonge ni Dorina. Niluonge ni Dorina. Hasta aduoga goyo nen Dorina, hasta aduoga goyo Velma. Velma umefanya nini mama? Velma. Bwana Velma ni nutimoni yango bwana. Thumna winjo by the way. Velma. Velma nutimoni yango. Niswa ne story Velma nutimoni. Velma umefanya nini mama? Fanya maajabu. Maajabu yenye Velma alifanya. Velma ne wayudorego. Ne nyako mani chunya ohero. To kane wuok no biro lema to majabu mane Velma otimona en nino ok nino timo gima rach. Ne wapoka wawuotho kamoro to oneno rech moko madongo, rech moko mabeyo mowang' maber. To kane oneno rech ka to ogola pesa to ng'iewo na rech go. Emomiyo nawero Velma umefanya nini mama? Fanya maajabu. Koro hiyo ndio maajabu yenye Velma alifanya kwa kununua samaki. Ok nino timo gimoro malich. Velma mano nyako bwana. Mondo nyako timo kama magolo kol pesa e kibeti man. Mang'iewo ni rech. Nong'iewo na rech maduong' sana. Ma wadhi wachimo ma wayie. Ok nine en maajabu moro. To thum mar Velma no ne omoro osiepna moro. Mo osiepna cha o texta e WhatsApp. Texta to penja ni bwana bing'e ata koni ok ang'eyi maber, an iluonga ni John Paul Wango. To John Paul Wango ni kane owinjo thumni to koni bwana thumbi ni omora. Era ng'iewo ni chai moro kanyo. To kana neno chai mane John Paul ong'iewo na nok en chai. Nong'iewo na gima pek. Nong'iewo na gima liet. Madhano bentie oko kanyo. To agone John Paul erokamano. Osiepa no oseting'o thumbega malo. John Paul. Oseting'o thumbega malo kifedha. Ing'eni ng'ama konyi kifedha, ochalo ng'ama konyi gi maline. Koro adani wuogi John Paul. Ng'i kamera ti wuogi John. Koro agone osiepna John Paul erokamano kuom ting'o thumbega malo. John Paul wuod game. Agoni erokamano osiepna. Iseting'a malo kuom thumbega, isemiyo thumbega ochopo mbele. Agoni erokamano osiepna. Gima dami ema pod akia. Erokamano John Paul. Mano ber kabisa. Abe awinjo ka gino donjo na ili mondo yud ng'at ma iyudo ka chunya yawre manyalo konyo ng'a jathum kaka main machako kama gino tek kabisa. Tek sana. Gino donjo na kabisa. Tek. Mal Nyasaye med gwedho John Paul kabisa. Amba pod amedo lamo ne kabisa. Koro ka wago watu moro machielo nitie thum moro be mani golo but thumni awinjo ka thumni omit na bana. En thum moro who about ento mwana ngisi cha Maximo ma ng'ano tamore makosindi koso kanyo kanyalo wuoye. Okay, an gi minot. To kan gi minot iluonge ni Emma. Nyakindu karachuonyo. To nitie gwenyruok moko matindo e ot nikech ok wan kidi mar mondo mi wakos chwanyore. Chwanyruok en gima nitie e ot. Okay, koro ne wachwanyore matin
to beto opusore oringo. Opusore oringo. Opusore. Koro kana go simu to ema ok make. Koro katemo go simu to ema ok make. Katem to ema ok make. Koro kanyo naloko namba tagochone. To kuma ema bero mako. To ka komako tapenje ni ema. Ang'o miyo kimak simu? Kose yudo ng'ato ketho witi di wuotho godo. Kane wayudore neno wari neni lemo. Kando noromi pako Yesu neni romago. Ema lamoni baba kaka chunyi dwaro. Papi elach. Mtafutaji achoki. Mani message mana temo oro ni. Ki winjo mistari gamuko chien kago. Magi mistari mana atemo oro ni. Atafuta ya choki. Atafuta ya choki. Naona kama muda wetu pia unazidi kuyoyoma, mpenzi mtazamaji wangu. Unajua kuna wakati ambapo watu ukihoji msanii ambaye bado ni chipukizi, unajua kuna feeling nyingine inaweza kukuingia wewe kama host. Maana unajua story ambayo amenieleza about ile msanii, yule mtu anajitaji yule ambaye alikushika mkono. John Paul. Unajua akizungumza about John Paul, ile uba mkubwa ambaye alimshika mkono na kumsupport kifedha, unajua hadi akafika mahali imefika. Unajua ni ngumu sana kupata mtu kama huyo. So that's why unaona like hiyo yani imenifisa, imenigusa sana. Na Mungu azidi kumbariki John Paul, maana unajua kupata yani mwenye akona roho nzuri kama hivyo ni ngumu sana. Shukran sana. Kumbuka tuko live ndani ya Lolwe TV, PACHO Flavor, coming to you every Friday from 6 p.m. to 7 p.m. Tuna host wasanii hapa daily every week. Then tuna theme kubwa ni tu like kuongea about music journey challenges, changamoto kadha wa kadha ambazo unapitia. Bro, tukimalizia ningependa daher mondo mi ingisane. And changamoto mage kata challenges mage misekade kaka msanii to and indie plans mage in future about your music. Topoka page mage. Apart from music, enango keno machakiti mshuguli mane mapoliti. An tengege thom an gi tich matiyo. Tengege thom an fundi. Aloso an furniture. Aloso gik moko kaka kombe mibede ot. Gik moko kaka mesni, yani gigot go. Kidwa ng'arisha ot aloso. Koro agone Nyasaye erokamano kuom napuonjora tijno. Mar mondo mi ng'eni seche moko thum dok chien, koro kaka nyicho ketnwa. Yudo ka jathum moro manyichi ng'eyo cha. Uso gima nyiche oking'e no nyalo uso nikech onge gimo somo manie lwete. Okawo pache odhi okete thum cha. Thum nyarumo, thum nyalo rumo. Thum nyalo rumo. Koro msone ene changamoto mane msekade. Changamoto mag thum tasekade mang'eny. Ma kachako wacho to abrogo chunywa sani ma achien. Thum kae nigi changamoto madongo sana. Makichako wacho ne ng'ato to brogo chunye ka yiem. Koro to plans mage ma in godo, maybe ka in gi plan moro ngisone achiel moro in like 5 seconds. An plan mano gi sani gi joera mosewinja gi mong'eya matin. Nitie gimore studio mabiro maliet, koro giriti. Yes, we are back again. We are summarizing, we are winding up. Tunamaliza show PACHO Flavor live. Kumbuka tuko ndani ya PACHO Flavor every week, every Friday tunakuletea wasanii mbalimbali, na pia unajua story ambayo ndugu yangu amenipigia hapa imeniguza sana, maana unajua hata nimefeel kwa yule ambaye ako pale nje, na pia ako na role nzuri kama yule ambaye alimsupport huyu. Mzidi tu kusupport wasanii ambao bado wanaanza, maana unajua huwezi jua future ya mtu iko aje. Mpango wa Mungu pia huwezi jua. Anyway, thanks a lot bro for your time. Asante sana. And welcome next time tukikuita. Kama nitakuja. Yeah. Thanks a lot my viewers. I was your host Lolwe Davis. Kama wewe ni msanii by the way, you are an upcoming artist, ungependa kuhojiwa ama kuitwa interview, ama ungependa like tukulete mbele za my viewers, just inbox me pale Facebook Lolwe Davis, jina ndilo hapo chini. Just inbox me, tutaongea. Then yeah, we will talk more about business by the way.
Kama ni Facebook unanitafuta, wewe ingia hapo. YouTube utanipata hapo, IG hapo, yeah, everywhere, yeah. Kumbuka YouTube ndio tuna support kila mtu. Just ingia tu YouTube yangu hapo, pia utanipata, utapata Odago Junior, msupport, yeah, tusupportiane, yeah. View my contents pia by there hapo, yeah, support each other. By the way, thank you very much for viewing. Thanks for your time and have a blessed weekend. Then usisahau pia kutuma comment yako, maana yake unajua comment yako kwa msanii. Tuma comment yako, ngoma gani imekunice? Tuma comment zikuje mbio mbio. Shukran sana. Next week, same time, same place. Have a blessed weekend. Awo. Odago Junior Magochoni Ema Kimakesi Munano Ema Maximu Ema Kimakesi Munano Ema Maximu Nyapijo kindu karachuonyo Kimakesi Munano Ema Maximu Nyapigeri ko jaber Kimakesi Munano Ema Maximu Nyapigeri ko manyako Kimakesi Munano Ema Maximu Ninyoja mwoko thuru wadala na di Nairobi menu Juja mwoko thuru wadala na di Nairobi manyo pesa Toma malemona ni monda chopa mabera pure Min walemo ni monda chopa mabera pure Nyopa dolemona ni monda chopa mabera pure Nyako yugilemo monda chopa mabera pure Kalina woke kulukona na winjora ginyajo kindu Kalina woke odan na winjora ginyajo kindu Tavumiliana hadi nitakaporudi Tavumiliana hadi nitakaporudi Ikikombo ngacho mvumilivu la mbivu Ikikombo ngacho mvumilivu la mbivu Tokikikombo chura ngacho mvumilivu la mbivu Tukarame badi mawinjoni Emu wakikanye yuora Mibadi mawinjoni Yaberu wakikanye mama Chome we login, ema upuki kanye mami Chome we login, jaberu upuki kanya dundo Jabeng mawijonin, ema upuki kanye mama Obana mawijonin, jaberu upuki kanya dundo Emi chuanya, jaberi chwenu chunya yoyo Emi chuanya, jaberi chwenu chunya yoyo Simba goyoni, simu yuak simirangaranga Simba goyoni, simu yuak simirangaranga Message andikoni, okidwoki emiti manga Message andikoni, okidwoki Yelelelelele Mama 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 Musa dike imuni imbo Ema Kimakesi Munano Ema Maximu Ema Kimakesi Munano Ema Maximu Nyapijo kindu karachuonyo Kimakesi Munano Ema Maximu Samago yosimu Toki maki emiti manga